wagoni erokamano Nyasachwa nikech ok isebedo ni deko. Kendo ok iselewo gimoro amora. Bende onge gino mosetami kata wachni ka jotimri ing'e maber Nyasaye. Omomiyo Nyasaye waketo morini lweti. In ming'eyo Nyasaye kaka ibiro rito morini. In ming'eyo Nyasaye kaka ibiro rito nyithi Abir. Emomiyo ruodhi waketo gi e lweti. Owete Habir, nyimine Habir. Ing'eyo gimomiyo ni sani ni ber ni neno ber mondo ikaw Habir. Wan to kaka dhano to wakia. Kendo da ni pachwa ko kipenjowa to da wadagi. To mana kuom ng'wono mari timo ma. Koro mi wachako waringo biro iri. Janyano. Yae kawasomo kitabu mari ondik maber. Saburi 68 kar 5 Nyasaye ni inye Nyasaye inye wuon jogo maonge wuonegi. To kendo inye defender of the widows. Koro mani wakete lweti. Nyasaye jatich ni morin dwari ahinya e kindegi. Okonyal kaka en morin. Onyalo mana ka in iwuon itelone. Onyalo mana ka in iwuon imiye jing'o. Koro wakwayo ne kaka fellowship mar Lemb Dholuo. Nyasaye jatich ni nyoni dierwa. To morin be koro wakwani Nyasaye tege mana kaka isetego ni mon liete mana ka. Misenocho nigi. Nitie mon liete mawano ka Nyasaye. Ma in isebedo nigi ageng'a margi. Bende ageng'a mar morin bende. To molo nyithindegi. Bende akwa Nyasaye ni Nyasaye migi giwinjre kachiel kaka familia. Gibed gima achiel. Gibed twech achiel. Ruodhu kwe mondo nyinge duong'. Wanamo nyithindo be Nyasaye. Gin be ka gidongo. Nyasaye gibed nyithindo. Mago mabro yango in Yesu Kristo kaka jawar margi. To bende walamo gi Nyasaye ni gibro bedo nyithindo wabiro somo gibro bedo gi utgi. Nikech in ruoth matimo mang'eny. Yae jalimbe onge gimosetami. Yae jalimbe onge gino mokis nyalo setimo. Mani be ibiro timo mana kaka idwaro mari. Koro walamo ni chenro duto. Walamo nowete Habir. Ok yot gi nyiminene. Walamo nanyuola makanyamur. Nyasaye wang'eno ok yot. To ruodhu ng'wono. Sir gi ruoth. Sir gi Nyasache. Sir gi ruodhu ng'wono. Program gi bende waketi lweti wang'e maber ne fedha kod dhahabu dwarore. Baba ket pesa e lwetwa mondo wagwedh go wach ni Nyasaye. Ket pesa e lwetwa mondo wajwak wach ni ruodhu ng'wono. Mondo wach ni ochop kare. Ruodhi mamiyo nyingi duong'. Koro Jehova Nyasaye dhiye kod ogandani. Wuoth kod Nyasaye e chenro duto mwa plan. Kochak tich adek, tich ang'wen nyaka chop ngeso ruoth waketi lweti. Nyasaye manyalo gik duto. Telie kendo mondo nyinge duong' mani kwayowa e nying Yesu Kristo ma Jawar. Amen. Nyasachwa wuonwa, wuoro manyalo gik moko duto, wapako nyingi kendo wamiyo nyingi duong' odhiambo ma kawuononi. Wakwaya Ruoth Nyasaye ni kwachope odini manindo kende, to yaw chunywa mopong' kod weche mang'eny mondo bed chuny manyalo rwaki kendo manyalo winjo wachni. Pako nyingi wuora kimiya thuolo
mar wacho wachni maler kendo wacho wachni maber. Jehova, an mana kar kae kaka olang, to kaka igoya kaka ang' naywagi. Omiyo apako nyingi wuora kawacho ni iber, iber, iber. We wabed wendi odhiambo ma kawuononi, kwapaki kendo kwamiyi duong'. E nying Yesu Kristo ne Ruodhwa. Amen. Hallelujah. Pake Yesu gi ng'ama nie bathi. Amor sana odhiambo ma kawuononi kawacho nyinga an Jojo Pi Otieno. An ng'ano ma Nyasaye owaro kendo aseyie ni mondo ago lweny madhi e ngima. Pak Yesu. Wamama timieuru kama. Jowadwa aseyalo kuonde mang'eny. Gimomiyo nyiso wamama ni mondo ting'e badgi. Aseyalo kendo Nairobi kar kae maseyale sana. To gima mako dhoga ni onge kuma asega yalega ma namba mar mon osega bedo matin namba mar chuo. Chuo kupame ni jogi ya. Hallelujah. Omiyo agoni yero kamano ni Nyasaye kuom bedu kaka joma wamama kar kae. Chuo wetena ubende agoni yero kamano kuom chopo muchopo kar kae. En bidii. Wamama wadichga to en mana ng'wono mar Nyasaye. Pak Yesu. Hallelujah. Kwa jada mondo chung' ofuanue. Chung' ifuaye ni jogi. Hallelujah. Erokamano ahinya. Gimomiyo an kar ka ng'eyo kendo ang'eyo maber ahinya. To ok ang'eyo kati bende ng'eyo gimomiyo in ka. Anta ang'eyo. Mokwongo en ber mar Nyasaye kod ng'wono mar Nyasaye kod thuolo moseloso emomiyo an ka. Mar ariyo en chiwo hoch makende ni family mar brother Habil. To kachako kod chiwo hoch makende kuom family mar brother Habil, to dakwaye wuoyi moro miwacho ni osetieko college cha en ka? Ki wuoyi moro miwacho ni osetieko college? Nyako. Ok ochung'ie malo. Erokamano. Doga pi. Gimomiyo ang'isi ni ochung' malo. Rika ne odwa romo kod rika mara e seche mane wuora thoe. Pogruok me kinda kode inogone sim kata nowinjo ni wuon gi nosetho. Anto wuonwa notho kang'iya. Botimona noluonga ni Ajoji. Anta neno ka seche richo. Manodo kwasegole dala waringo kode to Siaya District Hospital. Nabedo gi buok. To andalo ne poko chako bende onge gimoro amora nasesome ngimana. En mana keto geno na kuome. To hawi maduong' mane wan godo kaka nyithi babawa ni minwa ne ng'ama war. Omiyo akwayo dada Morin ochopo sama koro kik ing'iri ni tin kati duong'. To ng'e ni dwaro nyal mar Nyasaye kuomi en ang'o e chandruok kata e thuolo makama. Pak Yesu. Amen. Ok en tich mayot wito ng'ama baba e ot. To nyithindo bendo dong'. Neno kama moko poni e primary school, I'm sure. Pach nyithindo go kuonde ma giringo gidhiye ok yot. An pacha ne paro gik mang'eny. To minwa neno chung' e gimiluongo ni warruok. Jowadwa warruok timo mang'eny. Noketwa piny bong'iswa ni neno Nyasaye mineno nowara ni biro chung' kodu. Wuonwa ne gi mon ariyo. To sama ne baba wathono minwa matin ne onge. Nodo ka en manodak kod nyithindo go te. To noketwa nyithindo ma 10. To ng'isowa ni Nyasaye muneno malamo ni
oserita kodu, to en emobiro medo rita kodu. Omiyo kawuru chunyi mondo uket kuome. Opak Yesu. Mane kwayona kuom family mar Habil. Koro dada Morin chung motegno. Brothers mag Habil gi nyiminene kuonde ma untie, beduru ready mar support kendo konyo Morin. Okadwa donje mang'eny, to mana wacho kalore ngima maneno kanene mama wakale bang' tho babawa. Opak Yesu. Omiyo Nyasaye mondo bed kodu, korito ndalo duto. Kuom mano, gimomiyo an kar kae, ang'iso mokwongo en ng'wono mar Nyasaye, to kod chiwo hoch. Ng'wono mar Nyasaye ni omiyo kachung' kar kae, taneno jogo mapod ngima, ma wuoyo kaka wuoyo, wuotho kaka wuotho, kendo nyalo timo gimoro amora kaka nyalo timo. Opak Yesu. To wan kar kae, nikech ng'at achiel mosewewa, ma nafas madab in godo sani, ok ochako nwang' kendo. Kene mbele babwa me polo malo, to gino lure mana gi lweny manogoyo. Opak Yesu. Omiyo mano tera e muma mane wasomo mar Timotheo 2:10 nyaka 22. Opak Yesu. Ageno ni joma ne chien kar kanyo go winja. Opak Yesu jowadwa. Dongu winja maber. Kami chope ni chopo kama maber. Kendi chopo kama dipo ka wach moro iwuo godo kar kae manyalo konyo ngimani. An kaka ja Kristo aseneno nyaka jok mayudo warruok kama liel nitiere. Nikech Nyasaye en Nyasaye ma jang'wono. Kendo nyalo timo ni maber. Bing'e gimoro ma ng'ama osethono pok nong'eyo. Hallelujah. Kachako kar 10, adhi some gi mumbu Dholuo. Nong'isa ni kar kae jowadwa oting'o jomopogore opogore, lakini en lemb Dholuo naro. Omiyo kata kochopo kamoro makoro agaja, adoge Kisungu, adoge Kiswahili, adoge ang'o, tung'e maber ni injili to mar ji. Hallelujah. Ochopo kuma kore ni injili, to injili to en mar ji te. Opak Yesu. Kata ng'at mokwinjo Dholuono, Nyasaye mong'eyo gimomiyo en kar kae. Ageno ni un koda. Ma Timotheo wuoyo, Paulo wuoyo kod Timotheo ma wuod Lois. Timotheo en ng'at manoyudo Kristo kapod tin. To Paul wuoyo kode e gigo monego be notimo e ndalo mineno intiereni, to gi ndalo mineno antiereni. Mondo chieng' giko to yude ngima manyaka chieng'. Hallelujah. That at the last day he obtains eternal life. Jowado gimomiyo Nyasaye odich kodi to dich koda. Ok en ni mondo yud gimoro amora maber e pinyni. Maber kinwang'o kawacho ni rach. Lakini hiyo sio lengo la Mungu. That is not the target of God. God's main intention is just as he has said in the word, that his desire is that everybody may repent and get saved, and at last get what? Eternal life. That one you should not forget. Jowadwa mano gima wi kik wil godo. Ni gimoro amora ma Nyasaye nyalo miyi e pinyni. Obed chandruok manade mikale, obed gweth manade miyudo kuome. Target mare en ni mondo idhi chamie ngima Mosiko. Hallelujah. Gimoro moro ga chunya ndalo duto kaneno ga ni ng'ato tho kuom Kristo. Jowadwa ang'eni lit. Abe na winjo tho mar owadwa Habil gi lit duto. To moro bire chunya. No wadwa tho kuom Kristo. Hallelujah. Ni samoro wadwa nyalo ywage piny kaka to kare no miel gi malaike polo malo. Amen. Opak Yesu. Adhi ndiko. Mano emomiyo adhil
e weche duto, nikech joma Nyasaye oseyiero mondo gin bende giyud warruok man kuom Kristo Yesu kod duong' mochwere. Paulo wuoyo kod Timotheo, kijana matin, to lakini oseyie kuom Kristo. Lakini Paulo ng'ise wach ma ja Kristo nyalo pimoni, wach ma pastor ni nyalo pimoni, wach ma jogo mosetiye Kristo nyalo pimoni, mondo ing'e kaka iwuotho ei Kristo. Haleluya. Nikech polo ok wadhiye nikech wayudo warruok. Polo wadhiye nikech wayudo warruok to wayie wuothe warruok. Amen. Paulo wacho ni mano emomiyo odhil. Kuma Dholuo wache ni odhil, mateni nitiere gimoro manyalo miye luoro. Nitiere weche moko manyalo miye sand. Lakini kata kamano, owacho ni odhil. Mondo kuom dhilone no, jogo moseyudo Kristo odagie warruok, to yudie warruok manyaka chieng'. Haleluya. Adhil. Jodwa bende kachung'e mbele kar kai, awacho adier ka dhil. Omiyo samoro kata ka wacho adiera no nitie kama chuo wiye. Yai ni mondo chuowi, lakini ng'ama yalo cha to dhil. Haleluya. Ageno ni jomoko ka ging'iya kar kai to gineno wuoyi marabora, marambanya, gineno jamudhorwa, fellowship, gineno Anglican, gitiende, gineno bwana muchung, marateng. Akwai ni kachung kar kai to nena kaka jatij Kristo. Haleluya. Kachung kar kai nena kaka jatij Kristo. Haleluya. Paulo wacho no dhil. To kanyo kapok adhi mabor, wachunge brother dongo chung'ie malo. Jowadwa jaduong'ni osekonya wuoth mar Kristo. Wachako kode mabor. Kendo kuma ne wachake kode no, ne dwaro dhil mang'eny. Ne wane kijiji moro niluongo Kayaba kocha. Dhano yudo Kayaba no pok obudho ahinya. To wayalo injili. Jo-Islamu bende dwaro lok vijende, to wane vijende mane nitie. Jaduong'ni nomako bada. Bong'isa ni kama antiere no, anyona kanyo. Boro chopo koda mabor. Brother beda piny. Opak Yesu. Nikech kuma kore nyono no, odwaro dhilo. Ok odwar gima duoki chien. Opak Yesu. Mano emomiyo adhil e weche duto manie mbele na. Kaduoga wacho mang'eny, gik mamiya dhilo ng'eny. To samoro gibende ginyalo miyi dhilo. Bende seka penjrie ga ni to Nyasaye maluongo ni Baba wani en ga ng'ama nadi e ngimana. To bende se penjri ga ni to bende dinibed kata mana ng'ata achiel. Haleluya. Yesu Kristo podi nobiro bothonie msalaba nikech hera moheri godo, to nikech gima nie chunyi no. Opak Yesu. Okang'e ni meeting nobet e heaven dano mane, to Yesu nobiro nang'o. Lakini gima ng'eyo ni kanene gibete polo malo kucho, okang'e ni meeting no nokawo seche adi. Lakini ne oneno chunya. Bo wacho ni Jojo Tieno to koro adhi thone. Awuok adhi thone. To samona duoga ang'iyo becha. Bende king'iya kata ng'at marandere, pak Yesu. Ma bende kata king'iyo becha to bende nyalo wacho ni Bwana ni range bei ma kama. Tapenja ni polo noneno ang'o nokuoma. Bo wacho ni anto koro adhi thone Bwana ni. Nikech I'm sure even if I were one person, Jesus could still and die for me. Hallelujah. Jowadwa bende kweni mondo ibedie kamano. Kaduoga ng'ira, taduoga ng'iyo ni an mana dhano, ma Yesu wacho ni lowo dok kuom lowo. Pak Yesu. To kaduogo ng'isa nitiere roho moro ma bende ni kar kae miluongo ni roho ma dhano. As koduoga ng'ira kendo science ng'isa ni nitie gimoro kuoma bende iluongo ni soul. Opak Yesu. Ma bende science ok explain ahinya. Jesus wacho ni I came to save souls. Amen. Do you know the price of your soul?
Pakis jowadwa. As you are still in this world, God has not yet said it is your last day. Do you know the price of your soul? Amen? I think it's only Jesus who knows that price. And he knew it to an extent that he could come and die for it and pay its price with the blood. Hallelujah. Amen? Ageno ni wan kamoro achiel. Ng'e gima in. Kapod Nyasaye oketie piny kar kae, idak, ichamo alot, ichamo ring'o, ichamo rech, iwuotho, irwako lewni, ng'e gima in. Odhi mbele kowacho niya, nitie wach mar adier mawacho niya, ka wasetho gi Kristo to wanabed mangima kode bende. Amen. Ka wasetho kod Kristo to wanabed mangima kendo. Wanabed mangima kode kendo. Jowadwa gino miyaga gino. Ni kara yie mana kaoni ok en kanono. To kapok ikawe, to kawe. Nikech tho to riewa ang'o? Tho to riewa wate. En gima ok wanyal panjo. Sama wabet kar ka Nyasaye mong'eyo timetable. En timetable ma en emo control. Kende ene mong'eyo ni gin to dhi kama to biro bet kama to bet kama. Lakini owacho ni Nina oro wuoda Yesu Kristo mondo thonie msalaba mondo kelni warruok makende. Paulo wuoyo kod Timotheo. Madabe ni gima Paulo wacho ni Timotheo ni ibendi kete chunyi ko wuoyo kodi ndalo duto. Ni gimoro ni e kar kanyo magino emane Yesu ne othone. Ka watimo kinda wanalochi kendo bende to ka wakwede to en bende no kwedwa. Hallelujah. Jowadwa ochako bedo matek. Ochako bedo matek. Jomoko wacho ni Nyasaye ni kwani Nyasaye ni kar ka Nyasaye en tit for tat. No chui ene kon manyuol mar ngimani, ene mong'eyo kumidhiye, ene mong'eyo kumiaye, to se wacho ni warruok makende ema duki kuma entiere. Opak Yesu. Kinda. Time kinda kidwaro Nyasaye. E piny mwadakeni. Wadwaro ngima. Tadier pok wabet piny wapento ngima ni omakre ga gang'ono. Tere kuma wadhiye bang' tieko ngima ni. Dhume gi nyawadu sani. Ngise ni going to heaven. Going to heaven. Ngise nyawadu ni going to heaven. Is active. Jowadwa. Oken beta king'icho. Nyasaye ni Nyasaye ma nyaka idwar. Muma wacho ni wachne chalo dhahabu. Ma nyaka iduong', nyaka idwar, nyaka ipenj. Anta an ng'ano. Mang na yudo wach Nyasaye ni koka dwaro to kapenjo. Ka Yesu Kristo ema ne wuod Nyasaye. To lemo muma wacho ni Jesus wept. Chieng' moro ywak. An into in ng'a, anto an ng'ano. Ka Nyasaye oketo that prayer is the order of the day. A worshiping life is the order of the day for those who want to reach eternal life. Amen. Amen. Ywagna time. Jowadwa lakini kaka timo fupisha kwany mana menyalo kwanyo to Nyasaye mondo wuo kod ngimani. Hallelujah. Kata ka wan ok wabedo jo adiera, ento pod en mana ja adiera nikech ok onyal loko kite. Hallelujah. Walamo Nyasaye mok lok kite. A Nigerian song sang that he's so faithful he cannot change. He is God, and being God is forever faithful. Amen. We are worshiping the living Father.
And brothers and sisters, Christianity that Paul is sharing with Timothy on this context is above religion. Amen. My friend, Ukristo sio dini. Hiyo dini andika sasa unaandika application. Watakulisha wewe ni nani? Christian. So unataka job. But it's your dini. Christianity is the kingdom of God and how it operates. Hallelujah. It is about the kingdom of God. Ukitaka kujua dini, ukitaka kuingia kwa dini, kuna Uislamu iko katika dini. Places where you cannot find one dying for another. But Jesus died according to the law, the Torah, that said that there's no remission without the blood. There's no remission of sin without the blood shed. He shed his blood. In other religions, there's no clear indication. Though they all believe in the Old Testament, we say there's no remission and forgiveness of sins without the shedding of blood. It is only in Christianity that Savior, the God in the nature of man, died on the cross to save me, Jojo Piotieno, to save me, to save you. Call your name. Hallelujah. We are special. But to remain special is our duty. Amen. Before we reach the last day. Paulo nyiso Timothy niya. I want you to get me very clear. Paul is not talking to somebody who is not born again. Paul is talking to somebody who has confessed Jesus as his Lord and Savior. And this is one person who needs encouragement before the last day. Tematek mondo inyis ji ni in ng'at ma Nyasaye oyiego kendo mapuonjo wach mar adiera e yo makare kaka jatich ma tichne ok kuod wiye. Amen. Panikar kanyo direct iwinje maber. To bed mabor gi weche manono mago yuma nikech joma ohero weche ma kamago medo mana bedo mabor gi Nyasaye. Hallelujah. Hey! We are living in a scientific world. Everything wants to be proved. Ngato penye ni to Nyasachi no nine nega kure. Akia katani mawinjo ga gigi. Apanu bendu sega winjo gi wado. To polo mwacho nje dhigano. Ngano mosega dhiye ga boduogo. Bongiswa ni entie. Amen. Jo wadwa nitie jomoko makata ng'eyo ni Nyasaye ni nigatieno ok obadhogi. Onyalo timo gimoro amora mohero. Onyalo wuotho kumoro amora mohero. He enjoys everything because his life is not guided by the one who created them. Nyasaye no to ni nene kanyo. Unu sungrega. Nyasaye no. Unu muneno Nyasaye, unu muneno Nyasaye gi lwetu. Jawadanto singisagi. Hallelujah. Ndalo moko nwadhie mishoni moro yo Makweni kocha. Nwalema hinya. Nyalo paro ni ata brother Dongo as a testimony. Koro kwa nadhie mission moro Makweni. To nwaromo gi bwana moro ma ajuoga meno kiaga ni Nyasaye no ntie. Nikech no believe ni timbe ne motimogo. Gin timbe mowinjore nego beno timo. Nego nyathi ng'ato bende ok tekne. Mailo bende kilaro kode to mai bende ok tekne. But God did something. Nyasaye no timo gimoro man mwanga pokonendo ga nyaka nini. Mama moro no biro katiende ne niga dhola. To kara dhola ni ok nena dhola manomol. Jowadwa wan kod wete no aloro mama ni bwa lemoni. That is the first time I saw a miracle happening before my eyes. Adola tuo kende
bitielo mokne nyal wuotho, nochako wuotho. Jowadwa ajuoga manokingo mamani nobiro. Chieng'ni mane noyie ni kara Nyasaye nitie. No confess kaka nyithii ji moko se bin ang'isi na pana mano koro waweya. Ang'iso wadwa mane noluongowa e chokruok no, mane chokruok mane wadwa koni bwana koro moko tang' ni ng'is ng'ani nikech ok wadwa lweny ka. Nikech samoro kata jok mane nego nyithindgi bende ni ka. Haleluya. Jehova timo madongo. To bed ni othiedho adhola, bed nochungo kiwete, ng'eni hono maduong' mohingo chunyi manoyie kuom Kristo no, to onge hono mohingo. Haleluya. Chunyi maniseamua, yie manodonjo kuomi, bikaw chunyi bimiyo Nyasaye, ikaw chunyi maneno thone no bimiye ni koro ti godo, oteri kuma ene mohero, owuo kodi kako dwaro. Jowadwa, onge hono moloyo chuny moyie ni en jaricho, Yesu mondo wuoth kode. Amen. Ageno ni an kodi achiel kachiel. Kare 10 biro wacho ni kendo gik magi gipuonjo chalo mana gi adhola manyamore. Haleluya. Wadwe ja Kristo to koro idwaro uselal. Une buong ng'wono mar Nyasaye. We want to start proving things scientifically. Paulo wacho ni Timotheo ni koro mago to kik idonjrie godo. Bed mana modhi kichung' e adiera michung'eno. Because gik moko mang'eny ma Nyasaye timono ok wanyal prove gi. Ng'eyo kaka Nyasaye nochiere lowo. Paulo wacho ni what I want to know most, what I want to know farthest is the power that raised Jesus from the grave. Hallelujah. Teko man nogolo Kristo lowo. Samora duga penjera ga piny, taduga wacho ni kaka ja Kristo kwanye gimoro achiel ming'iso Nyasaye anto gini tadwaro ng'eyo. Nyasaye gini tadwaro ng'eyo. Kapod imiya ngima e pinyni, gini tadwaro ng'eyo. For Paul, it was the power that resurrected Jesus from the cross. Amen. Hallelujah. To Nyasaye oseketo mise motegno mochung' kogurore kendo ondikie niya, ng'ato ka ng'ato mahulo nying Ruoth nyaka pogre gi richo. Ai! Bet matek jowadwa. Ni ng'ato ka ng'ato mosefulo nying Yesu nyaka pogre gi richo. Isaya wacho na ng'oma pogi gi ang'oma pogi kod Nyasaye. Lwete ok bor mokonya. Ang'oma pogi kod en mana richo. This thing called sin, we all need to take our time and analyze it in a proper way. Because it is only in knowing sin and avoiding it will let you grow in Christ. Paulo duogo wacho ni jomoko ni ok onego bed ni bedo mang'ich koni. Ok onego bedo mamor. Mari mor, mari liet. Onego bed ni kiliet tim ang'ono. To king'ich tim ang'ono. Diere kar kae en atari baba. Diere kar kae en atari. King'ich bed mang'ich. Kiliet bed maliet. We bedo mamor. Tiendi konchiel idwa no gabale richo. Tiendi konchiel idwa ni bed ja Kristo. Paulo wacho ni thegri kod richo. Ang'o mi thegri kod richo? Mae gima tami chopo e piny ruodh ngima. Nachako yalo ka wacho ni gimomiyo in kar kae ok en lemb Dholuo kende. Gimomiyo in kar kae mokwongo kabisa ni mondo chieng' giko
idhi ayudi ngima manyaka chieng'. Ang'eno ni gik moko kuma ji oriwre, gik mang'eny timore, chandruok nwang'ore, kendo inyalo chopo kuom wadu konwang'o chandruok. Bupi mari adek, bune kaka uloso. Ber jowadwa. Jawadu bende kawinjo maber, inyalo chope, bugo Nyasaye erokamano. Nyathiwa, nyocha winjo ni yudo degree. Abiro kani mondo walami wago Nyasaye erokamano. Ber jowadwa. But that is not the primary reason. We have to accept as we are living on the primary reason. And if the primary reason remains our focus, all those other things take care of themselves because we commit to love for one another. Amen. Amen. Where Christians are, where the people of God, there is love for one another. Amen. Amen. There is love for one another. And this love is not any other love. It's the love of God, which has a way and a particular way on how it operates. It's not like any other love. This is why now we are talking about, we have come to the funeral of our brother. I know as much as we are taking it as our burden, we will go even sometime to write into our pockets, right? And at least contribute something to help the family. But we must do all these things in a combination that whatever we do, we will end up obtaining eternal life. Amen. Chieng' mona penjo ng'ato no merang'o midhi kanisa. Gik manong'isa ng'eny jo kanyal wacho. Nong'isa ing'eni kanisa kokidhiye ting'eni chieng' moro kata kuyudo sida to ng'ama nyalo konyi onge. Amen. Ing'eni kanisa kata ke kokidhiye to nyathini kata katuo joma nyalo biro bi konyi onge. Amen. Those are good reasons. But they are not the first most reasons. I was almost telling this guy one thing, that ningi mama wantiere ni pinyo se develop. Nitiere inyalo kata mana dhi tibedo registered, tie kuone ma registered to ni ng'ati kotho, to they take the responsibility. Don't you guys know? If you are coming to Lemb Dholuo because of that, I think even that one can help you. Yes. Amen. Kibiro kar kae nikech nyathini moro katuo to chieng' moro nwachok pesa, udhi okonyrigo. Nitiere insurance. Are they not there? Amen. Okawacho ni konyo ng'ato katuo ber. We need to help one another. But the love of God goes together with this truth. The love of God go hand in hand with this truth. And it's the truth of the gospel. Hallelujah. Ong'ere ni ot moro amora maduong' nitie agulni mopogore opogore, mamoko olos gi dhahabu kata fedha, to moko bende olos gi bao kata lowo. Mokwongo itiyogo tije mogen, to moko go itiyogo tich aticha. Hallelujah. Hey, may God bless Paul. In this church, as we are here, ante lemba ni mondo abedi agulu mogen. It is my prayer, just my prayer, I don't know your prayer, that I become the vessel of honor in the house of the Lord. I want you to mark this very clearly. Paul sama kwala guchegi, okwana guche mag jok man ei Kristo. To jogi moko ni ei Kristo, lakini gikao Kristo mana kaka gathering. Anu adhi kacha. Chairman cha lady, Madam Rose. Madam Rose chande poko nena ndala ria dek. Koko nena kuru sane ni ang no parni na sewe Lemb Dholuo. Ini paro gani biru karkani kech Madam Rose. Huh? I'm sorry to say this. If it was me, I would say shame on me. I don't know what. Sijui wewe utajisemea namna gani.
Lakini kaponi an ng'ata inano. Gadiera masenwang'o kuom Kristo. Gadiera mi bendi nyalo nwang'o kuom Kristo. You better say, shame on me. Amen. Okibi kar ka ne ng'ata. Ibiro kar ka nikech ng'uono kod hera mihero godo ma Nyasaye. Amen. Mondi chung'e gi Kristo motegno. Dadani ushuda mare nomako dhoga last Sunday mane kanisa. Aneno ka obiro e pulpit gi mama moro koting'e ni to wacho ni sama wuotho to nyaka ng'ato sire. Lakini wacho ni ya. Lakini otegno kuom Kristo. Amen. Otegno kuom Kristo. Jowadu nyalo bedo motegno kuom Kristo kata mana ka in otanda mar midekre. Inyalo bedo motegno kuom Kristo kata kok inyalo wuotho. Lakini inyalo declare, I am strong in Christ. I have testimonies and that I always want to share. One day I went to Kenyatta to minister the gospel. And I was surprised. Gini nomako dhoga. Bian manadhi yale kanisa ni, yale hospital ni. Aduka noni kendane manong ng'ato ka yalo na. Jowadwa ng'ato ol, ong'ongo remo, lakini dhoge to nyalo wuoyo. To ng'isa ni ya, pastor, ing'eni kacha kidonje tini na pastor. Yo minyalo identify godo en in pastor. Abenda goni Nyasaye erokamano. Nyoro kata lweta ni nyoka nyal ting'o kama, lakini aneno kaka wuona nyalo ting'e. Amen. Can't you thank God? Inibiro kar ka kiwuotho. Ng'ato to wacho siptal, ok onyal wuotho, ok onyal chiemo, ibugage mana pi, lakini wacho ni Nyasaye. Mchungaji, Aguero, nimeshukuru sana. Jana hata sikuwa na nguvu ya kubeba mkono hivi, leo naona naweza beba. It challenged me. Gino no challenge ajowadwa. I was challenged. And my mind ran back to this song. Count your blessings. Name them one by one. Count your blessings. See what God has done. Count your blessings. Name them one by one. And it will surprise you what the Lord has done. I don't know how much you are comparing yourself with people. I don't know how much you are comparing yourself with me or with anybody. Have you ever paused enough and count your blessing? Amen. Paul wacho ni Timotheo ni tem ibede kaka agulu. Ingeni sende moko wan ge ot. Moko inyalo ga chopo tibolo nyathi kama madhi muod godo nyoyo jikon kucho lakini tie moko inyalo golo. Look down and see you as a vessel of honor. Can God see you in the church of today and count you as a vessel of honor? Hallelujah. Amen. Why does Paul come up with this issue of the vessels? He had already studied the church and he wanted just to advise. And this advice is also for us in the church of today. I can come here. I preach like today I've preached and I hope you are blessed. Amen? Amen. But if I don't take my time and reason with myself that I need to be the vessel of honor, I will miss the mark. Mshajua ile wimbo ya manamba? Ile ya kuweka kwa gari wanaenda na yeye anaba? Na yeye ndiye amefanya bidii hiyo gari ikajaa. Lakini anabaki anabaki pale. It can be a very bad news to you when you reach heaven. Do you remember the story of Lazarus and the rich man? Thank you, my dear sister. Lemb Dholuo carries great people. Lazarus and the rich man. Lazarus was the poorest. Hata we kama unasema we ni maskini, sijui unajua Biblia kuelewa maskini inakuwa ngumu sana. Kwa sababu kuelewa sisi maskini, tunaelewanga maskini when we are comparing ourselves with others. Amen? You compare yourself with me.
You compare yourself with your brother. You compare with yourself with something that somebody has. That is how we compare ourselves with one another. But have you compared yourself with the glory of God? Do you know the value of God in you? Jesus says, when I am in you, you have what? Everything. Have you seen that value? David, with all his wealth, he was happy when he was told, let us go to the house of the Lord. Amen. With all his wealth. Solomon, with all his wisdom and his glory, he realized that it is all vanity. Have you come to that point? I don't say you should not work hard. Work hard that God may bless your hand. What I'm trying to say, don't forget the blesser because of the blessings. Amen? Don't forget the blesser. We will code the gweth, nikech gweth. God, every blessing that God gives you must always connect you to who He is. And don't compare. You are a wonderful creature before God. You are a new being. There is a new you that no one can play with. Do you remember the scripture that tells Satan that touch not my anointed? Touch not my anointed. There's something in you that is so much of value. Let it experience who you are. That person in you, let your children know that person in you. They need him so much, more than they need you. Hallelujah. Again, anyone kara chiel jowadwa. Ka jawadu moro nindo, nyise ni wan ka. Koro bedi agulu mogen. Bedi agulu mogen. Jowadwa wan ndalo ma ng'ato kochopo ni kanisa. Bo chako werni maber. Tiwacho ni nyar ng'ane cha. An ya macha nigi roho jowadwa. Macha nigi roho. Mane mbele uka. To kochopo karka dandora karkai. Mami lungo ni kachi lungo ni Mayaka. Mayaka International. Mayaka International. I don't get it. Mayaka International. Kanyo be ni nwanga komiela miela maber chuth. Opak Yesu. Agulu midira deila. Kochope kanisa karkai to yalo Nyasaye modhi wang' achiel. Kochope Ngima moko mag maranda bende oriembo wang' achiel. Kinwang'e kama miele rumba nyawadwa to jorumba go wacho ni mache en. Kinwang'e kama ipake Nyasaye, jo Nyasaye wacho ni mache en. Amen. Pake Yesu jowadwa. Bedie san mogen. Nikech kuma wadhieni to san mogen no ema yude kar dak. San mogen no ema yude kar dak. Oduogo wacho ni bed ma Datich ruoth ok owinjore bed makwiny, to nego obed ng'ama ng'won gi ji duto, kendo obed japuonj molony mohore mos, kendo morieyo joma dagi, kendo marieyo joma dagi wachne gi muolo. Nyalo miyo chunygi lokre mondo ging'e adiera. Kendo giyud rieko mi gitony giayo badho mar Satan mosemaki mondo gitim dwarone. Hallelujah. Agombo natieke kawacho niya. Jachien oseketonwa badho. To badhono, gima badhono dwaro malich en ni mondo tamie kik idhi chamie ngima manyaka chien. To wan e ndalo mar ng'uono. E ndalo mar ng'uono ni anyalo pimo gi ndalo ni ma pod iwuotho e mor, ichopo e tijeni, iduogo, ijalo loso giki, ibuonjo. Ma e ndalo mar ng'uono. Ma ringruok ma in godo ni nyalo terie kamoro iwinj wach Injili. Ma ringruok ma in godo ni nyalo terie kamoro itini Nyasaye. Mae e ndalo minyalo time uamuzi kuma ibro dhiye ka koro ndalo gik. Opak Yesu. Ipenjiri e chunyi
jatich koda, ja Kristo, ni to idwaro dhi kanye? Ka in nyathi matin, winje wach janyuol. Wadak e ndalo moko Nyasachu jowetewa ma pesa. Nyathi kosebet gi pesa matin to en kata mana puonj mag jonyuolgo ok odwa winjo. Janyuol bende duogo wacho ni makoro ene man gi pesa ni, koro wadogne mana piny. Jowadwa titiji kaka janyuol. Ki nyathi ng'eni janyuolni no, you might have money. Hallelujah. And we also want our children to have money as parents. But we must never forget our roles upon them. Do you know we have parents that once a child has money, they want that child to be the king of the home. And that is how money works. It is good to know how to handle money and money issues. It is not everything, but it can help us achieve some things. Amen. Eternal life is more expensive than money itself. Koro ywagruok mara jowadwa en mana ni mondo chieng' moro achiel warome kucho. Amen. Abenda go lwenyno mondo waromie kucho. Mar ariyo, akwayo katieko kakura tieko kabisa jowadwa osiepe. As much as you want to go to heaven, relationship matters. Ng'ami mako godo osiep, ng'e kumodwa terie. Paulo wacho ni osiepe maricho ketho ang'ono? Ketho osiepe mabeyo. Bad morals corrupt good morals. Take care how you choose your friends. We call them friends, but getting a friend, brothers and sisters, it is not easy. Jomoka poni samoro kata king'iyo godo luonga no osiep. For one to reach a level whereby he or she is your friend, it's not easy. A friend is somebody very precious in your life. Ang'eni sani koro osiepe dwaro bedo mang'eny. Wan osiepe baba moko neno biro bo wacho ni nyithindogi wadwa tere skul te. Jowadu bang'i kok nwanenogi. Bang'i kok nwanenogi. Getting a friend is not easy. But a friend is somebody who can influence your life away from Christ or towards Christ. Take care, because we must have them. But know who you are. Walemu. Nyasaye majang'uono majangima, pako nyingi wuora udhiambo makawuono ni. Sewacho wachni makare Ruoth Nyasaye. Abenda puonjra Ruoth Nyasaye kuom weche miselo ni chunya. Ageno Nyasach loch ni masewacho bendo selre ni jogi. Takwaya Ruoth Nyasaye ni mondo wachni mosechopo otim gima kare. Wuo gi chuny jogi kendo gilokre gilu timbeni. Kuonde matek Nyasach loch akete lweti. E odo wadwa Habil Ruoth Nyasaye pod amedo ywak e mbeleni kakwaya Ruoth Nyasaye. Satan jarire kendo dwaro ni opogre. Taketo nyaminwa gi family mar Habil, gowetene gi nyiminene kod wegene duto aketo ge lweti mondo dwaro ni mondo timre. Jehova duong' odog ni e polo malo e nying Yesu Kristo nogo Ruodhwa.